Jotend riwruog jothieth kata nases ma pacho KNUN okwayo sirikal mondo ne ni jochiw thieth omi arita makare kendo sirikal owinj dwondgi kod dwaro magi. Ka giwuoyo Kisumu e romo mar chiwo tiegruok ne nases ma pachoka, bende ne giseyo sirikal kuom keto negi omenda mag SHA mar higa mangima nichulo dichiel, ka gikoni okang' ma kamano osekelo pek ne oganda ma yutogi ni piny. Jagoro maduong' mar nases Seth Panyako osiro wach jatend migawo mar thieth ni osiptande ma ok chiw thieth makare kendo pod riwo jotuo e otanda achiel ibiro lor. The General Secretary, tungni mwaseneno ma waneno ka wahinyore kaka nases kod jothieth, ma wayudo ka security wa osebedo e yo marach, e yo ombekni. Owacho ni security wa kaka nases, kaka jochiw thieth, nyaka ket e yo mamalo ka osiptende te wabedo gi security, osiptende obed gi fences, wards mwatiyo obed gi security, wabed gi CCTVs, to kendo sirkal matiye gwenge gi polise nyaka geng'nwa mondo kik guns kata jonjore monjwa osiptal sache wachiwo thieth. Odhiro wa nono sani ka jo ok nyal yudo thieth nikech okonegi ni nyaka gichul pesa. Nyocho wach ni gichulo 300, kawuono 300 no onge. Obedo otere ni gichulo 500, to 500, 600 ma gichulo ni be chaki konowa ni nyaka gichul for 1 year. We want quality healthcare services to our clients. We will not compromise that, and we support the CS Honorable Eden Dwale. There is no way you can charge a patient for a bed when there are 3 on 1 bed.